ni chik mar omendano biro miyo nengo mag thoth mwandu bedo matek kata moidho e pachoka. Kawadhi nyime ni tok do mamalo golo kume chik mar omenda, jopiny koro golo pachgi kalore kod pek mar ngima ma okang' makama dhi kelo. Kama e kaka ne giloso kod Ramogi TV e gwenge mopogore e pachoka. Jopiny dhi neno matek, pesa sani lose value, pesa miyudo kata ka inyiewo godo gimoro pod pesa no ok rom. Koro kaka ne ging'ado ne wantie gi hopes High Court ne gidhi konyowa, to koro kako timore onge kaka wanya wacho, hopes wa orumo te. Finance bill ero sakalo waombogi ni mondo gitiwa gi wich maber manyalo keto Kenya kamoro, nikech sani wang'iewo fuel bei matek kabisa makasa kastembe mwating'o yuagore masemogi kawa nyaka jomakosa. Omiyo akwayo serikal matiyo mondo migitiwa gi wich maber manyalo keto Kenya kamoro. Kenya ni chien kabisa. Kawuono nye polisi undala dek maponye waombolesa, joge wamanye polisi onege yo moko ndisore. Joge wamanyo toro nyaka de moko nyo chodo nyaka tienige yo moko ndisore. Koro kochakore kawuono jaduong', miwa wefo wani kochakore wuok tich kadhi watim nango kech bilni emanyo miyo wanoko nye wang'anyo gini koro tek koro wuok gini koro oken bil ma oken moro niya gini koro wakwede yo mora mora gini rach nwa kendo rach mora adier. Ruto kao bil neni otigi wa bumbge manyo kadho go ka otine piny ne to ke pinywa. Aya winjo e seche makamagi gima koto timo ka koto ng'ado ni bil manyocho tere kocha no kadhi ni koro sani ochako tich. Akwedo gino go kang' mager ni kop jo Kenya nigi tabu kendo jo Kenya inyore. Fuel no semedi kendo ka koro chako ng'ad gini ni mondo mi odhi oti. To gini jo Kenya dhi medo inyore 16% fuel wadhi tojo turwa. Kaka ne kacha wacho ni Kenya nigi shares. Joma nigi shares di yorgi, joma onge shares dag yorgi, mondo Kenya bed gi presidents ariyo. So that manyalo control ngama control Kenya control ngama control Kenya bio control, so that ngato obede county ne. Naona maisha itakuwa ngumu sana. Maisha itakuwa ngumu, na vile tulikuwa na matumaini kwa koti, na koti sasa vile imeamua hivyo. Sasa sina hata option hivi. Vile naona sasa maisha itaendelea tu kukuzidi kuwa ngumu. Kwa hivyo tutajipanga. Wamefanya visivyo kulingana na Wakenya wengi ambavyo walikuwa wanatarajia. Kwa hivyo ni waambie Wakenya kwamba gari liko kwenye mteremko, funga mkanda na lilaenda bila hata breki. Kwa hivyo hali ya uchumi itakuwa mbaya zaidi, matozo yatakuwa ya juu na ni kuumia kwa mwananchi wa kawaida. Hakuna kitu ambayo serikali ya Kenya Kwanza inapochukua mbele ambacho mahakama itasema ra. So kwa hiyo nile nazo kuomba kwamba mahakama ambayo tulikuwa tunaitegemea hapo awali ni ile ya Maraga ya mwaka huu kupitisha hii finance bill inaonyesha kwamba mahakama yetu sahihi inafuata ambacho inachoambiwa na serikali. Kawadhi nyime ni do mamalo makisumo golo chik matamu